Ageno ni riyo maber jahera mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. Mate cheno ni nan Ruth Otieno en ga morna mar bedo kodi odiechieng kawa puonjore gik mopogore opogore manyalo miyo ngima wa bedo marach kaito wachako puonjore gigo ma onego beni watimo mondo ngima wa obed maber nikech chenro ni wawacho ga ni ngima en mwandu. Chenro ni biro ni achiel ka achiel kowuok e studio wa Makisumu kenda ka thuolo ni mar rwako wendo wa kendo daktari wa obonyiso ni nyinge nga en nyar kanye en laktar molonye weche mage kaito wadonje twaka achiel ka achiel. Machiegni daktari e penj laktar odiechieng' ma kawuono. Erokamano ahinya Ruth. An nyinga Caroline Atieno. Anyari Kojwach. Atiyo osiptal miluongo ni Homa Bay kata Oasis atiyo kuonde ariyo. To kawuono adwa wuoyo kuom tuoche mag paro. Gi dho ngere iluongo ni mental health. In laktar molonye weche mag tuoche mag paro, dangni mag paro kod weche mag kamago. Erokamano. Ang'o miparo ni weche mag dangni mag paro nego beni wago mbaka kaka oganda nikech ing'eni kama wantiere ni gik mang'eny timore sani neno ka uchumi ni malo, weche mag chiemo tek, pesa onge, nyithindo nego beni dhi skul, gimora mora oridore. Tiende ni ok en kaka ne en chon cha. Gi kama wantiere ni ber kwa wacho weche mag dangni mag paro kabisa. Gik moko sani timore mang'eny sana kochakore sama ne Covid ochakore. Are kanye mane weche mag paro medore. Pile ka pile iwinjo ni ng'ato dere, iwinjo ni ng'ato onegore ot gi nyithinde. Ji timo gik madongo ma kiduogi ng'iyo to kinono matut kata kukune kata chakruok mare iduogi fwenyo ni weche mag paro mokelo magi. Mane mana ne kawuono ne gwa weche gi mondo wang'e ni konyruok gi nyalo akanye kata ere kaka inyalo konji mondo gik machal kama kik bed ka timore. To kata wedi ido ni samoro ng'ato kaka nyoro case ma latest ido ni ng'ato onego nyare onego mingi kaito en bende gikone okaw tolo dere. Tiene ni tiene kako otieko family duto te. Okang'eyo gima dhiga nyime e pachwa kata e ngimawa momiyo wanyalo chopo kama kamano. In kaka laktar molonye weche gi. Sidaji mang'eny chopo kama kori neno ni ionge gi ber mora e piny ni. Ineno ni in gimi dong godo en mana ni tho no imino ni solution. Tisetemo kamora mora isetemo jibe koro wuoye marach sana weche mag paro gi ji wuoye ji neno mana ni in idwaro kendi ok idwa kony mora ji neno mana ni dadi mang'eny igombo ni itho, igombo ni tim gimoro marach, igombo ni tiek jogi te mondo idong gi kwe piny ni adier kinono matut gin weche mag paro mosekelo mano. Kaito bende daktari ok ni samoro ok imany kony, samoro bende cry for help, samoro iwuoyo e yore mopogore to ji ok nyal neno ni ng'ane manyo kony. Nikech kaka nawacho kaka ji ng'iyo weche mag paro, gik mang'eny nitiere maluoro weche mag paro. Ji neno ni gigo gin samoro okelni gi weche mag piny. E kaka ng'eny iwacho ni gin weche mag piny, ineno ni samoro isewuotho ka juoga moro, samoro kanisa moro mileme. Koro nyadi mang'eny ng'ama dwa chiwore no chiw kony ne weche ma kaina gi tin kabisa. Koro nego beni kony ni kare kanye. Kony ni nitiere kendo nitiere osiptal. Mane gima ji pok ong'eyo. Ji neno ni nikech sama in gi tuoche mag paro gi kata weche mag paro gi tim ni ma kawaida cha lokore. Kane in Ruth mwang'eyo neno ka kori chako timo gik moko kawaida samoro ichopo kama iwuoye kendi ineno gik moko ma ji moko ok ne. Koro adieri wacho ni adier ng'ane ng'enyne wacho ni odonje Illuminati, seche moko iwacho ni oleme kanisa ma jochiende, samoro dhi kajua. Koro kony yudore ga matin kabisa e kanisa e osiptal biro bang'e kisewuotho kamoro moro ma kori wacho na oli wacho ni wadhi ateme to nyadi ng'eny ji kuong chanko gi weche mag lemo, ji chako weche mag ajuoga, ji chako weche mag piny. Koka osiptal biro to kawuono nadwa na konji ni weche mag paro gi nigi kony kendo yudore mana e osiptal. Achiel kuom chandruoge mag paro iluongo ni bipolar. Okang'eyo ni gi dholuo kata kaka wanyalo kete e mayot. Bipolar nyalo bedo ang'o? Bipolar kaka loke gi dholuo tek lakini anyalo lero ni en ang'o. Bipolar by gi English gi dho ngere by tiende ni ariyo kaka wang'eyo. Matieni bipolar by ariyo to polar machielo ni polar en ga kaka poles. Koro en by to polar be nitie. Matieni ei poles ariyo ni pol moro ni koni to pol moro ni koma chielo ni. I pol achiel imor kabisa. Either imor kabisa kati chwanyore kabisa. Matieni in malo to ipol machielo
to in depressed, in pain kabisa, in a low moods gi kabisa. Kore gini luonga ni bipolar nikech owilore. Seche moko in gi moods man gi piny, seche moko moods ni biro malo kati chwanyo. Sama in malo ni chwanyori kabisa kati mor kabisa, but in malo. To machielo ni to in piny. Kore gini waluonga ni bipolar. Koro en mood disorder. Matieni moods gi okinyal control kendi. Pile pile ng'ato komor, to nego beno mor mochope kiwango moro. To niyudo ng'at ni en koro kano mor, to mor mokalo. Samoro ne en kata mana birthday party ne, to dwa mor dwe mzima. Ma birthday machielo chiegni chopo, to poda mora mora e birthday manosetimore nade manosekalo. To seche moko iyudo ka ng'ato ka en gi depression, ka en gi stress, kata gimoro chando pache, to dwa bet gi lit ni ma en pile pile ochiogo kinyi en gi lit ma ok rum. Mane koro seche mowacho ni ibet gi bipolar nikech ok inyal control moods gi kendi. Ka en malo to en malo, mokalo tong'. Ka en piny bende en piny. En piny kabisa. Mano ema koro kelo wach mar bipolar disorder. Bende mantiere kod kidienje mag bipolar ni kosenena kamano. Kidienje mag bipolar nitiere, kendo gin mang'eny, ginyalo dhi nyaka 7 kata 6. To mang'eny ma ji ong'eyo gintiere 2. Mokwongo iluongo ni bipolar 1 kod bipolar 2. Bipolar 1 tiende ni intiere kapo ni e ngimani isebedo kinde manawacho ni in malo cha, ma in malo, imor kata ichwanyori kabisa, mano matiende ni in gi bipolar 1. To ka in piny, to seche moko bibet malo mana moromo, malo mikal kabisa. Ibet malo iluongo ni hypomania. Ibet moromo to ng'enyne in piny, mano in gi bipolar 2. I hope ni kanyo lerore maler. Erokamano ahinya. Wantiere kod pogruok e kind bipolar kod borderline personality disorder koso nikech borderline personality disorder bende awinjo kodwa chal mana gi gima wawacho ni nikech en mana kio moro matin to moro matin to ng'ato lwar koni kata koni. Moro nyalo chako kilerono ni borderline personality disorder to en mane? Erokamano ahinya Ruth. Personality disorder kapok awe borderline, personality disorders gin disorders ma describe ng'ato. An kaka daktari ang'eyo ni an ng'ama chal kama. Mano personality na. Mane gima an. Mane traits minyalo wach godo ni ma to ng'ane to ma to ng'ane. Traits go emiluongo ni personality ni. To koro ka traits gi odhi overboard, to gibet disorder. Matieni gibet tuo, gikelo chandruok e dendi. Koro jo borderline personality disorders gin jok ma gine katikati, moods gi chikore nyadichiel. Ja bipolar cha tingini koro mare cha nyalo chako gradual, nyalo chako mos, to chopo kama koro odhi ma koro owilore. To ja borderline personality gi iyudo ka gimoro matin, for example, inyalo ka gine gi weche mag relationship, weche mag dak, ng'ato no chwanya nikech chwanyruok to nitie kuonde mwadake. Tinyalo ni en koro gino chwanye mokalo ma koro gibet nyaka gi self harm, gichako hinyore nikech asira ma en godo cha yudo ko ng'ado dende, timo gik moko ma hinye mondo gol pressure mane en godo kuom hinyruok kod cha. To ja bipolar iyudo ka moods ge biro irrespective, oko chuno ni chwanyruok moro no bet bira kien. Kasto nyadi mang'eny borderline personality disorder iyudo ka en kaka ineno gik moko psychologically, kaka view gik moko gi pachi. To bipolar to en chemicals mane wiyi ema ok obedo gi balance maber. Ikelo kamoro kanyo ni chemicals. Ulwa kar chemicals mabede wichi gik magitimo kod tijegi. E paro gik achiel kuom gigo ma control paro ma dhano giluongo gi ni neurotransmitters. Luongo ni chemicals gi dhok mayot ma ji nyalo winjo. Iluongo gi ni neurotransmitters, to gin mang'eny. Achiel kuom gi nyalo bet dopamine, ma samineno kimor mikalo cha nitie neurotransmitter miluongo ni dopamine, waluonge ga ni happy hormone. En momiyo ibet mamor kendo miyo winjo ka gik moko ber. Nitie moko ni acetylcholine, nitie serotonin. Magi chemicals mamiyo ng'ato chiew maber, onyalo paro, nyalo gimoko ni koneno rwak nanga machal kama, nyalo control moods de kochwanyore to nyalo control moduog kawaida. Koro chemicals gi ema iyudo ka jatuo man gi bipolar, chemicals gi negi imbalance, moro ni malo, moro ni piny. Kuom dhano ma kawaida, chemicals gi onego beni ni e level achiel. To ja borderline personality cha en
tabu ma en godo ni gimo osekete pache psychological kako osekete pache ni mae e gimo negative koso kata timo kamano tiyudo ka koro gik moko kethore ochwanyore gine jok ma maintain relationship teknegi kabisa inya yudo ka en gi kata inyuomo dhako moro to pile pile un gi chandruok uchwanyoru gik mang'eny timore to at the end of the day kin timo nonro matek tibiro yudo ni onyalo bet gi borderline personality disorder kasto treatment bo pogore bipolar nitie kinde machopo mowaket gi yath to ja personality disorder ni en mana wuoyo iluongo ni talk therapy o psychotherapy ema duoke ma personality disorder wacho ni jainagi ni mondo mi kata gibede relationship thoro ga bedo matek iyudo ka it's not gitemo inyalo yudo ni ng'at machielo temo to nikech gimbe gikia inyalo bet gi personality disorder ni tikia ni imbe in kode koro itemo nyadi matek mondo ilosi to gik moko kine kadhi mbele kako winjore koro makosa thoro ga bedo mari koso makosa ok mari makosa mar jok mok understand makosa nego bende gi understand intiere kod borderline personality makosa bok mari nikech kata jogo bo kia ni in gi borderline personality jogo kia in owuon be ok ing'eyo koro kimanyo kony wuotho hospitali idhi penjo ni anto magi ma osebet ka chanda koka bang'e ibiro fwenyo ni anto asebet gi gini ka chanda e dakna to kes ma wantiere kod ng'ato kata nyako moherore gi rawera moro kata moherore gi wuoyi moro ma ohere ma oyie ni kata kapo ni ochopo ni giwer tafadhali githo kata inyalo yudo kata ni okawo pala ong'ado godo nyawadgi nikech ok odwa ni owere gi ng'ani ma en ng'at mantiere kod bipolar koso borderline kaka nyoro naneno ka nyathi ma school manyako matin odere to ka naneno gik manondiki nene social media nowache ne nodere nikech wach relationship mag boyfriend nyathi ma ka ong'eny tapani pod en primary ja primary nodere koro ok kanyalo wacho ni en bipolar nikech mondo wach ni ng'ato nigi bipolar onego beni nitie previous gik mosebet kotimo are chon samoro nosebet kata depressive phase mana wacho cha koro chopo kama chwanyore ma koro chope manic phase nikech kine chope manic kata chope phase moro upogore kore kideri to personality disorder nyalo bet ni mano nyalo bet achiel kuom gi nikech ichio odiochieng' achiel ji chwanyore boyfriend weyo pile wan kaka jok mamene wacho ni giweyo pile to ok waduto ji temo weyo gi boyfriend dhi dere koro kine chop maka ma chopo ni koro dere no nyalo bet gi personality disorder kata me wacho ni okaweyi ka chopo ni aweyi to koro nyaka ng'acho ni pala nyaka watho ate mano personality disorder mane chando watu wano kata kamano daktari apani twage aina gi berga mokalo nikech gikonyo nikech gini e yor oyuma ng'ato nyalo chwe gi pala kowoni utugo moweyi gi alama to debe ni pala no dhi kamarach do ng'eni do negi eniga nikech personality disorder maji mang'eny okia ni gintiere godo Opogore kata gi borderline personality disorder nitie narcissist personality disorder waluonge ga ni drama queens gin jok giwinjo maber sama ng'ato ni e lit samoro nyalo chuoi kata gi pala no kose chuoi ting'eni en otieko to feeling mowinjo iye kanyo winjo ka gimoro amora is satisfied gik moko dhi ne maber kabisa koro personality disorders be nitiere ging'eny ayudo ka gimaka ging'eny dhuro kabisa mok gin ariyo gi kende kopogore kod ariyo ma wawuoyegi kapok wadhi e kidieny machielo statistics chal ga nade mag jogo mantiere kod bipolar ma bende wacho ni en gin ariyo gin extremes ariyo ka ber to ber ka rach to rach chuth statistics chal nade jogo mantiere kod chandruogni kero kamano statistics extremes ariyo mana wuoyegi ne en mania gi depression mar gi extremes ariyo mantiere go koro nonro pok otim mang'eny kuom weche mag mental illnesses gi te in general kata bipolar kende lakini studies moko mosetim wacho ni ji madhi hospital ka 25% matieni ka ji 100 odhi hospital to 25% gin gi mental disorders yudo to 25% kata 1 in every 4 kidhi e line tiyudo jotuo koriede outpatient ikwana achiel ariyo adek the fourth one yudo ka nigi mental disorder to nonro moro be notimore moyudo ni e pinywa ni in the world nitie ji mantiere gi ji 490 million
nigi mental disorders. So out of these 490 million, 40 million have bipolar disorder. En ng'ato achiel to en gi kuonde ariyo chal ka gima en gi koni gi kocha. En koni gi kocha. Erokamano ya ji ang'wen, ng'ato achiel nyaka yude ni nitiere kod mental illness. Kod mental illness. Ka wan ji adi ka wan ji ang'wen. Kata mana yie ka ne aparo ni ng'ato achiel kuomwa nyalo bedo gi mental. Nyalo paro ni en ng'a, kik ipar ni en ng'ato daktari. Waka uyueyo ka waduogo to wadhi nyime penj laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu. Jipange na view sasa uduogi ber mathoth. Yurthuolo mar bedo jaloch mar omenda miloyo pile ka pile ka ineno tuke malombo ji e view sasa gi siling 10 kende. Wan kod 100,000 miloyo pile ka pile, $500,000 miloyo juma ka juma kod grand draw mar $1,300,000. Mondo ibed jaloch, gima itimo yot mokalo. Star 487 3#, yier kama ondiki ni jipange na view sasa. Bang'e yier kama ondiki ni package mondo iyud points mabiro keti thuolo maber mar bedo jaloch mar milionde modhuro. Jipange ushinde na view sasa. Jipange na view sasa biro na ywa tol kokalo namba mar 07096670000. Weche kod chike mantie nyaka to luw. Yuoye wich mang'ich mos ka itang' ni mar yie wich makamago gin mayom yom kendo nyalo chote yo mayot. En ang'o marach kodi? Ang'o mitimo kama? Penjewa! Penje ng'ama noketho gimoro amora. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Anaere ahinya Prita. To kendo gimoro amora ewi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odak e kindwa. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu. Dr. Carol, adwani mondo mi wadhi nyime kod twagni kendo waneno ileronwa maber mokalo. Iwachonwa kacha ni kata odoko ni statistics kata nonro pok otim ahinya, tachiel ji ang'wen yudo ga nitiere kod tuoche mag paro kata dagni mag paro. Kawuono wang'iyo weche mag bipolar mabende pimonwa malong'o ni en extremes ariyo ma serious. Ka en mor ten mor mokalo, ka en sin kata kuyo ten mokalo. Ng'ato chiewo kawuono kobera bera, kiny kochiewo to kendo ena gimoro nono. Weche mag dagni mag paro kata tuoche mag paro gi e gwenge mag Kaluo ka gwenge mag Nyanza ka thothne ikawo gi nade? E gwenge mag Kaluo ka weche gi osebet ka chendo kabisa kendo gik mang'eny pok otimore. Sirikal pok otimo gik mang'eny mondo mi ji ong'e ni weche mag paro gi be dwaro konyruok kata dwaro gik moko monego ket kare mondo konji man gi weche ma kaina gi. Mokuongo e Luo kaka nawacho, ji ong'eyo ni kochopo kama timbe ni or kata tabia ni mapile ma ji ong'iyo godo cha lokore, ji chako wacho ni isedonje gik moko maricho richo kaka Illuminati, kata ji chako wacho ni iloso mwandu, ji chako wacho gimora mora nyaka wachi e giri miseloso maber ni. To kitimo nonro maber kata kibiro hospital tiyudo ni jogi gin jok ma suffer from mental illness. Kuom mano iseyudo ka jotuoche mang'eny iyudo kiketo gi hospital, not hospital, iketo gi e kanisni. Iyudo ka jatuo bede kanisa, ilemone, igoye, to gima lit na miwuoro matinde timore nwa jotuo sana mokete kanisa. Iketo gi kacha ni lemone to ikelo bang'e kokel gi hospital tiyudo ka nyathi manyako manoket kanyo kodi ni jalemo mane timona kamae bo
senino koda gidhi kucho gilokore nyaka mon kuonde mitimore nan milemo negie. Koro giwacho ni gigi gin jochiende migolo negi jogi ma ok en adier. Moko iwacho ni Illuminati odonje kanisa, osedonje Illuminati, osebedo ki odhi kajuoga, koro gigo duogone, gigo chier kuome. Jochiende kati iwacho ni jok mane ginego chon, jogo mane ginego chun ochiere igi koro chako wuoyo kodi. Koro iluo Nyanza ka ji poko ong'eyo maber kata gionge gi a lot of information kaluwore gi weche mag paro gi. Emomiyo waluonge studio Dr. Carol mondo mipimna ni gigi nitiere, gigi ok gin juok, ok gin gik mane ng'ato timo chon, gin gik mane kwere ng'ato notimo chon. Ema kelwaga e weche mag gik maliekore ma ok gin gadiera. Ang'o ma gin ga ranyisi ma kineno kuom ng'ato tinyalo chichi nyaka bed ni nitiere kod bipolar? Hapa ni kapok awuoyo kuom ranyisi wawuo kuom gik manyalo bedo ni nyalo kelo gige. Nonro pok owach ni gini ma kitimo to idhi bet gi tuo mar bipolar kata tuo moro amora mar paro. Lakini nitie gik mosewach ni nyalo contribute kata predisposing factors gi dho ngere. Gi achiel kuom gi ji mang'eny kaka tuoche mag sukari, tuoche mag pressure, tuoche mag wich be luoyo anyuola kata genes. Ka nitiere ng'ato moro mane nitie godo dalau kata kwaru moro kata ng'ata maru moro mane nitiego, chieng' moro ng'at machielo kendo be nyalo bet gi tuo machal kamano. Mar ariyo gin environmental factors to koro dhuro. Chakre kaka ne ibet matuo, chakre childhood, kaka nonyuoli. Are nyuoli nyaka koro ibed ng'ama ng'ongo, isebet kikale gik machal nade. Samoro sama nitin ng'ato norocho ratichi kaka nyathi manyako kata kaka nyathi mawuoyi. Samoro sama nitin negi issues mag separation mag parents, parenting, was the caregiver, ng'at mane triti sama ne tin cha. Stress mag ngimagi, samoro iwito ng'ati moro miero, samoro ibet gi gimoro mosechando pachi mang'eny. Mago waluongo ni environmental factors. Bang' mano nitiere drug and substance abuse. Ji masai tinde tiyo gi different drugs gi abuse, o gitigo gi abuse. To drug ma oseyudo ni culprit maduong' manyalo miyo ng'ato bed gi bipolar en cocaine or bang or marijuana. Giluonge gi nyinge mang'eny. Kasto machielo kendo nitie bipolar or mood disorder ma bet nikech tuo machielo. Sewinjo ka ji wacho ni ng'ani obet matuo makoro tuo oringo nyake e pache kata odhi nyake e obuongo ne. Koro mano be nyalo kelo gik machal kamano. Awinjo kimulo gik moko kaka kong'o, yedhe mamero ji kaka ndawa, kata kaka nyasore kod gik makamago. Gin gitimo pach ng'ato nade? Sama ng'ato tiyo gi gik mamero jigi iluongo gi ni psychoactive substances. Sama ng'ato tiyo gi gigi to gidhi e obuongo kata gidhi e central nervous system. To obuongo kanyo ema control kaka waparo, kaka wawuoyo, kaka wa deal gi emotions wa. Sama gisedhi kamano gidhi affect chemicals mana wuoye ka. Gidhi interfere gi functions mag chemicals ka koro iyudo ka moko dhi malo, moko dhi piny, to ng'ato chako bed gi tuoche mag paro gi. Maka beto nego beni wabedo observant ng'iyo ni to ng'ato chal nade, alwora ni chal nade, gigo mitiyogo chal nade mondo mi iduok thuolo ni chien mar gamo chandruoge mag paro kaka bipolar. Aneno kikelo na picha moro kama ber mokalo triggers in bipolar disease. Triggers nyalo bedo ang'o kata kinyalo pime gi dholuo maber? Triggers tiende ni kaka nawacho ni bipolar disease en genetic. Ng'ato nigi genes, en gimo nyuoli godo mantiere dendi. Oringe remo. Genes ka be gin remo. Oringe remo. Kore remo kanyo nyalo bet no ringa nyuoli beta maduong' midongo makori bet ng'ama duong'. Kasto odiochieng' moro achiel tipo ka koro moods gi olokore. Ok inyal control gi kendi, chwanyori, kinyi goji, ka in gi stress tibet gi stress kabisa. Koro magi ema kelo white triggers mag bipolar. Adier dhano ng'ato nego bene nindo. Obuongo wadwaro ni wanendi e seche moromo. Nego bene kaka nowachi ni seche 8 ka ber. To nitie gima miyo jononro timo mayudo ni seche 8 ni ber gi obuongo wa mondo obuongo wa okwe. To ka in kakori dwa bet ni dwa nindo mana seche 2 e 24 hours, iyudo ka ma nyalo chiero
genes kata nyalo chero gige bipolar mantiere dendi ka. And then alterations with loved ones. Ka nitie gik machando pachi in terms kaki dak relationship ni yudo ka koro no way pesa ni koro ok dwari kata time kati goyo maki mi stress to miyo chemicals mag wika medre. Drug and substance abuse mana se weka kasto nitie yedhe mwatiyo godo mopogore kata gi yedhe mag depression, yedhe mimiyo wada sana yedhe mwang'iyo over the counter. Daktari okoko ni dhi ng'iyo yath, inibukori abuka idhi ng'iyo yath, ikia side effects ge, ikia gimoro amora mantiere kuome onyalo chiyo tuoche mag bipolar gi. Kasto pregnancy and other hormonal changes. Sama miyo negi age kata samo odhi chakre bet gi ich nyaka nyuolne nyaka bang' mano ji yudo ka gino nitie mon moko ma yudo ka mano pek negi kabisa. Giyudo ka ok ginyal kale okang'no. Koro yudo ka sechego miyo sana bang' nyuol yudo ka miyo koro lokore janeko, gik moko timorene, nyathine ni ok odwa, to nikech gi genes ok ji te timorene gi kamano, to nikech nawacho ni genes kaka nitiere kuomi to gima chal kamano nyalo timore. And then change of seasons. Kaka ndalo lokore e gin ji wacho ga ni mood swings. Inya yudo ni dwe ni gik moko ber, dwe manyien gik moko lokore. Ero kama na enya. Wacho kacha ni kaponono ni yoge kod kwe kod anyuola ni kata family ni nyalo kelo trigger, nyalo kelo weche mag bipolar gi kaka ndalo lokore ni in diere ma bando golo wino. Yedo ntiere kaka yamok ringni maber ahinya. Kaito weche mag bedo mapek kod hormonal conditions. Kaka joma mine apani Dr. Carol nyisa ni weche mag bipolar gi ng'eny kanye kuom joma mine koso kuom joma chuo koso ina 50-50. Sani to pod en 50-50. Nonro poko lero maber. Lakini mine wan gi high chances nikech gik mwakale. Sana kaka pregnancy. Onge sami biro yudo ka ng'ama dichuo ne gi ich. Hormones wan kaka mine wan wang'en gi hormones gi dendwa. Koro nyalo yudo ka gik machalo kamano timore. Mano mana ne bipolar to other mental illnesses benitie moko ma chuo ng'eny godo to wan jok ma mine watin godo. Ero kamano nya weche mag nindo gedo ni mulna matin daktari. Kaka onyalo bedo trigger mar bipolar. Mana chemicals kai ma poda doke nikech sama awuok adwa ni ji ong'e ni bipolar ikelo gi tuo gi tabu mora ma dibede e wiwa kata mane brainwa kata e obwongo. Ok adwa na wuok to ji pod biro wacho ni uyiri olokni ang'o. Chemicals mane wiwa ka onego be ni giyweyo. Obwongo ni ok onego be ni tiyo 24 hours. Ma in kaka ni tiyo gokinyi tim iruko ma in kamora mora. Iruko bera enya daktari. Tadieri joma mine mathuruga ruko. Kaka wan joma mine waruko jal ma in gi wawacho ni wa multitask. In gi nyathi mori ting'e ng'i yede ma godasta idhi moto ing'e ni wuon parwa to kaka no aticha oninde tie maembe orito ne to min ng'ane gi chacha to poko ochie. Koro ka ang'romo tieno monego be ni idhi nindo weche moko be chak medore kanyo. Koro ionge gi thuolo mar miyo obwongo ni otimre nani oyue. Seche go emiyudo ka koro chemicals ka moko dhi malo moko gichikore o gibede line achiel monego be ni gibet mondo ipar maber i control moods gi kendi owuon. Nkati wacho ni ng'ane chwanyo ng'ane yewanga apani onego ng'i ane ni environment na kaka ng'ama miyo chal nade hormones ga chal nade wadak ka nade bende yoyo moro mo kaka ng'ama miyo to mana pani nyalo konyo tiende ni weche mag myths weche malie kore weche mag bipolar gi nyaka kaw gi malong'o ok en noiri ok en ne koringerebu oyo ero kamana anya bende ntiere kaka githoro ga bedo utimo ga diagnosis nango. Diagnosis onge test minyalo biro hospital titeri e lab kaka ywarembi titimo ni indiko ni bipolar lab test or blood for bipolar test. Mano onge e mental health ka. Nyadi mang'eny ki jatuo ko biro hospital ng'eny gi kelo gi ji nikech sama in gi tuoche mag wich gi kata mag paro gi ikia jok moko ema neno osiepni moro kata mama moro kata nyaminu moro manyalo wacho ni nyaminwa ni to tinde gimoro cheja gimoro nyaka beni timore nade rach kode. Koro nyadi mang'eny kosekel gi hospital wawuoyo kodgi wakawo history kuom relatives mokelo gi nitie mikelo kapod pachgi ler kabisa gimbe wawuoyo kodgi wawinj gima dhi e pachgi
Kotenore bang' mano to waorogi ga e lab, idhi pim rembgi, to rembgi ok waorgi ni idhi pim ne bipolar. Nikech nitie gik moko, kaka nawacho ni nitie tuoche moko manyalo miyo ng'ato mood disorder ne timore nadi? Chier. Koro waorogi e lab mondo dhi rule out other conditions, other medical conditions, mondo mago te kosetim, to koro wadong' ni koro ma to onge to bipolar ni ema nyalo bet ni nitie. Koro wan kaka jo mental health, jo psychiatrist ma thiedho jogi, wantiere gi criteria, wantiere gi bugwa miluongo ni DSM or Diagnostic Manual 5. Entiere gi criteria mar symptoms. Ondiko ni ka ng'ato nigi 1, 2, 3, ng'ato nigi 1, 2, 3 to mano o qualify mondo wach ni en gi bipolar, kata 1, 2, 3 o qualify mondo wach ni en gi depression. Waneno ga ne achako penjo kamoro kanyo to ni wach ni wakwongo wang'iyane triggers kata gik ma nyalo chwalo kata tugo chandruok mar bipolar. Jogo mantiere kod ranyisi mar bipolar kata gigo makineno kuom ng'ato, inyalo wacho namba achiel samoro en ng'at mane mora mora tineno ka koro oloka kite kod gik makamago. Wachako wuothe ranyisi gi mana matin. Ranyisi gi kata signs and symptoms kata ranyisi mag bipolar, na wacho ni bipolar mong'ere kidieny mong'ere en mania gi depressive episodes. Koro jok man gi mania mokwongo nowacho ni moods gi ni malo. Samoro gin gimor kabisa magikalo kata gichwanyore mang'eny, kasto giwuoyo mang'eny. Ng'ato nyalo wacho weche 200 dakika achiel. In pok ipenja ni nyingi ng'a. To nyingi ng'a ni odwa wacho ni mokwani nyaka nyithindo dala gite. Giyudo ka giwuoyo mang'eny. They have changes, sleep pattern gilokore. Inya yudo ka ng'ato nindo matuma. Tasini sana jok manie mania o ginindi, gin gitiyo godiochieng' nyaka otieno te. Iyudo ka patterns gi mag chiemo, iyudo ka idha chiemo mang'eny kata ok ochiem kata matin. Gin gi gimiluongo ni flight of ideas. Odwa koni wach ni pok otieko, moro kendo nitiere, gi racing thoughts, gik moko biro e sate. Tinya yudo gin gimiluongo ni delusions. Delusions en gima en false, mokwongo onge, to sekete pache, to kitemo mar pingo gima dhi e pache no, tuchwanyoru kode. Koro gin gi delusions, sana gin gi gimiluongo ni delusions of grandiosity. Obinyalo donjo kamoro to koro wacho ni president koro sedonjo, kata koni neno gorofni te mantie town kama gimeka. Mani wacho ni gin gi grandiosity. Kasto seche moko biyudo ka gin gi suicidal thoughts, gitemo ni paro mag negruok kata mar kawo ngimagi be biro ni, gitimo gik miluongo ni risky activities. En monyalo dhi e petrol station gi gache to kono ja petrol station ni ketna full tank, olna fuel full tank, kwese olone to wuok odhi adhiya. Gitimo gik ma risky. Girlfriends yudo kopango kendo koni an gi ng'ani pesa ka giyudo, pesa ok tie ka giyude kawuono to ang' odhiambo gisetiekore kata 100,000. Mano ka gin e mania. To koro sama gin e depressive phase, iyudo ka gionge gi geno, they feel hopelessness. Gineno ka geno rumo kabisa, gineno ka moods gi extremely low. Odiochieng' seche 24 gin seche 18 moods gi ni low, to madhi pile ka pile. Gin gi difficulty in concentration, o ginyal concentrate gimoro amora, o ginyal memory gi ni poor, eating habits gi bolokore, gin guilty, gichako blame themselves. Kata ng'ato kotho to gichako wacho ni ng'ane notho nikech mana an. Koro mano e phases ariyogo, mar mania gi mar depression. Kamano inyalo yienwa wakaw yueyo daktari ka waduogo to wadhi nyime mondo watieka wacho mag bipolar. Wayudo ni gin kidienje ariyo mag kit dhano mopogore matek matamre gi nono. Kikidhi mabor kikisudi kwa duogo to wadhi nyime. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadia ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Anaere ahinya Prita. To kendo gimoro amora ewi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odak e kindwa.
Helen nyathina, anakia kata matin gima initemo wachna gi seche gi jaber. En ang'o mane wapando ni en ang'o? Ni nyarino, eno pegi nyathini chomoro. For KPLC tokens, Bella charges. Only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Rosemary Ogonya, dimondi yud wenda ni kaka sikiza kodni, dimana *111 *343#. Uparie ni ya Ramogi TV en audio duto te. Wakelo ni mok kuon mar Joymax Maize ma en gino makare ka imedo e chimbi mapile. Mok kuon marwa ok ni kod ndhadhu kende, to en kod madini mathoth mabeyo ne ngimani. Olose kod bando mabeyo ma oyier kendo regi e yo makare. Joymax Maize Meal iuso e nengo moyweyo ne ji duto madwaro dak e ngima makare. Kata ka idwaro medo teko mar dendi kata rito roteke mag dendi, yiero makare en Joymax Maize Meal. Teme kawuono mondi winj ber mar dak e ngima makare. Oyudore pacho kai mangima e duka kata supermarket mantie machiegni kodi. Oganda neni kod geno mathoth. Imeenda kabisa. Kata kamano, duoko to ne obuogo oganda ma okelo mirima ahinya. Hereby declares that Ruto William Samoei. The figures announced by Mr. Chebukati are null and void. Higa achiel tok yiero ni, penjo en ni ng'ikruok ne owuok kanye. Wiwa no will ni ok en ga deep state. Gini en ga jopiny. Samoro wanyalo bedo gi miluongo ni overconfidence gi dho ngere. Gini wasekawo. Koro ng'ato chiwo sa 12 pok odhi go kura, en oseyang'o diel. Gini wasetimore nade? Gini wasekawo. Ng'eny jowa kane oyudo tiko ne gidhi e honeymoon, ne gidhi chela ko celebrate, gin ne gimanyo kombegi. Tudri kod jafwambo marwa Chris Owino ka onono matut gima dine kel rem mar oganda luo goyo kura kaka ne dwarore. Mana e Ramogi TV. When you compare the process of removing a member of parliament, for example, from office, or a senator, or a member of the county assembly, when you compare that process to the process of the removal of a governor, you find that there is a very huge difference. Governors dwaro ni od bura mamalo ket chik mabiro geng'o kik rugolo gi apisi gi MCAs. Bad migao makoro chal mar kor lwasi onyiso jo Kenya ni omed ikore ne koth maduong' kata kaponi ok ochopo e rang'iny mar El Nino ma higa mar 1997 kod mano ma higa mar 2006. Mwaka wa 10, wa 11, wa 12 tutakuwa tunavuna mahindi yetu. Waache kuagiza mahindi kutoka nje, hadi wakulima wa Kenya tuvune mahindi yetu, si ndio? Yuak pod wuok kuom jopur oduma ma Trans Nzoia ka jotelo dwaro ni sirikal kikelo odumb nyamula kowuok e pinje maoko. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu wang'yo chandruok kata tuo mar paro ma bende iluongo ni bipolar disorder. Daktari opimonwa kacha gima en, opimonwa gigo makineno tinyalo chich ni nyaka bedie ni ng'ato nitiere kod chandruogni. Kane pok wadhi e yueyo, daktari ne pimonwa kacha ni ok en gima ng'ato inyalo pim ni kao remo itere lab ni pimo bipolar. To nitiere gigo minyalo pim kata remo kata gigo minyalo pimo ne laktar to neno kama obro kete ni to en dang' ni mar paro kidieny mar bipolar. Nikech ni wachno bende ni tuoche mag paro gi bende gin kidienje mopogore opogore. Koro kar kapimo ka mana dwani mondo mi wawinj maber. Kar kapimo kaka na wacho
ni tuoche mag paro ok pime lab. To nawacho ni tuoche mag paro inyalo kel gi tuoche mamoko. Koro nyalo dhi e lab ipimo ni tuoche mamoko kaka HIV, nyatim ni HIV test, inyalo tim ni thyroid function test nikech ng'adi ng'eny ka in gi tuo mar goita kata mar thyroid inyalo bet gi depression. Inyalo tim ni tuoche mag kaka mag sukari, mag pressure, tuo mora mora ma iluongo ni chronic ma chando ji kinde mang'eny nyalo miyo ng'ato bed gi mood disorders kaka bipolar. Mama ge bipime lab moko kitang ni wago mbaka gi daktari. To bende nitiere kaka ithiedho gi Dr. Carol? Thieth nitiere mar tuoche gi, to thieth ok en gimitimo kawuono kaka ng'ato kane gi malaria to muonyo mana yath ndalo 3 to tuoche gi orumo. Tuoche sana sana mag bipolar kao kinde mang'eny mar thieth. Nyadi mang'eny yudo ka wathiedho gi kochaki yath tidhi nyaka ngima ni room for life. Koro ken nikech nawacho ni gika ka gin genes, ok wanyal timo operation mondo wagol genes mane dendi ka, to wanyalo miyi yath makweyo gi. Ko gin manageable to gin treatable. Koro mokwongo gimitimo nitiere yath michiwo iluongo ni pharmacotherapy, nitie yedhe miluongo ni mood stabilizers nikech en tuo ma ok inyal control mood ni owuon. Koro wamiyi yath madhi miyo chemicals ka bedo kare mondo control mood gi. To seche moko gibedo matek ma gibet nyaka gi gik miluongo ni psychotic features. Iyudo ka ng'ato nigi mood symptoms to iyudo ka oneno gik moko, wuoyo kende, timo gik moko kawaida. Koro seche go waketo gi e yath miluongo ni antipsychotic. Koro iyudo ka ng'ato mi mood stabilizer to chako miye antipsychotics. Mano kokalo kuom yedhe. Mar ariyo kopogore gi yedhe, sana samobiro man acute state motuo kabisa cha to wachake yath. Bang' ndalo matin, jumbe 2, jumbe 3 koduogo ka koro en stable unyalo wuoyo, to wachako gimiluongo ni psychological intervention or psychological therapies. Ka oting'o wuoyo, koro wadhi wabet piny wawacho ni tang'o manotriga, ng'ano miyo tuo ni obiro. Tiyudo ni samoro ne in gi stress moro, samoro nitie gimoro mane chando ni ugwandoru gi family, ng'ato norocho ratich, ibedo defied, ibedo raped. Koro wachaki e wuoyo, wateri e sessions ka sessions mopogore opogore kaka imedo biro, to kinde gi be yath be pod idhi godo mbele. Koro ka en mana wacho no kel gi genes kata maluwo remo machacha, to koro kwachake yath idhi muonyo yath nyaka chieng'. To mokel gi weche mag udi, mokel gi weche mag stress, koso pesa. Mano bang' kinde machuok, sana dhi dweche 6. Wachopo kama koro wagolo yath, koro idhi mana mbele gi therapy sessions, counseling sessions. Seche moko be lifestyle changes be nyalo konyo magi. Sana kuom personality disorders. Inyatim ni therapy, nyisi kaka onego idagi, you improve your sleep pattern, you improve your eating habit, iduok stress piny. At the end of the day, tuoche gi te en mana stress ema kelo. Koro kinyalo yudo yo minyalo control godo stress. Stress to dhano nyaka bed godo. To nyaka iyud gimiluongo ni coping skills. Awinjo ka director wa Bob Wafula penjo ni ere kaka ng'ato nyalo control stress nikech gik mantiere. Awinjo ki mulo kanyo weche mag coping patterns kata coping mechanisms. Ama gin kuom ranyisi ka en family issues mag family. Mano idwa cope go nango. Ka pono ni gin weche mag pesa. Idwa cope go nango. Nikech ka pesa onge to pesa onge. Okabi mundra ni enti to onge. Onego bena chulo fee. Aonge gi pesa no onge. Adwa cope kod manango. Onego bena nyone nyithindo chiemo, pesa onge. Gibirito ni mani kopugo nango. Koro giki nitiere, pesa onge kendo kaka sane onge kabisa. Gimonego watim mondo kik wachudre tuoche machal kama, nyaka wa adjust gi changes. Nyaka koro ing'eni to koro pesa na mana yudo matin cha. Ere kaka nyalo adjust kode makoro lona 1, 2, 3. Kapok ichope kama nikech sab kapod idwaro kaka ne dwaro chon to pesa be koro ionge, chuni ni nyaka idhi bed gi stress. To bet gi stress kuom dhano na wacho ni en gima kawaida. Luwore mana ni stress ni idwa cope kode nango. Koro mondo kik stress ni chami, ji nitiere gi different coping skills. Inya yudo ng'ato ne ka en gi stress to they take a walk, giwuotho, jomoko dhi nam, jomoko dhi bet kamoro, jomoko go mbaka, wuoyo gi nyawadgi, jomoko winjo thum. Koro imanya yo maber kodi ma kineno tiyudo ka stress ni nyalo rumo ni. To nyaka wa adjust to changes in life.
nyaka wad just. Ino kaka Dr. Caroline kopuga nango wonde ni tigimoro modi matek itimo gana. An ka gimoro dia matek sana iyudo ka yao ahero wende Nyasaye kabisa. Awinjo wende Nyasaye sema winjo gina winjo ka chunya duogo ka an go siep na moro ta awuoyo go to wuoyo boki wuoyo gi ng'ata dhano gin sum ng'ato nyalo koni ni inyalo yawo chunyi miwachne yanto achiel ariyo chanda wachna wacha to kiwacho to kinyi winjo kwa walande Ramogi kani ni ng'ane bunge ni kale gima chal kama koro ka in gosiepni moro mihero pia wadu nyalo dhi wuoyo kode koni achiel ariyo kuma chandi wacho ni a problem shared and half solved. Ni mano konyo kabisa. Lakini gima duong' ni nyaka wang'ere gima nyalo dhirwa manyalo ketowa e situations manyalo ketowa bed kod weche adoge kaka bipolar nikech gima mako dhoga en koro en thieth kata yedhe mibro muonyo gima ni duto te. Yedhe duto gin ga sum, Dr. Carol, kendo yedhe thothne miyoga chuny tich matek, liver. Nikech kaka imedo tiyo gi yath, liver bro golo chilo kachiel kod sum. To seche mitiyo gi yath mang'eny, mana kaka seche mitiyo gi kong'o mang'eny, nitie kaka liver ol, nitie kaka odhi modhi ahinya. Magi ok nyal bedo kod side effects kata kok liver kende, ne del, ne paro kachiel kod. Yath mora nigi side effects kata mana Panadol mwanyiewo mwonyo pile. Yedhe mag kwere en sum ka e dendwa. To koro kochopo ni en gima nyalo konyi, to koro wang'iyo benefits kaka giweyo risk gi benefits. Kiyudo ni bet kode dhi konyi moloyo ki iweyo to afadhali bet kode. Lakini yedhe wa mwachiwo mag bipolar gi common side effects magino ni en ka ng'ato chako tiyo kodgi to gibet gi gimiluongo ni weight gain. Nikech gi improve sama in gi tuoche gi appetite kethore kabisa. Koro gimoro achiel magi improve en appetite. To appetite ni kose improve tiyudo ka koro ichako chiemo mang'eny, iyudo ka sate idwa ni chiem ma appetite medre. Mar ariyo yedhe gi improve our sleep. Iyudo ka koro nyalo nindo maber, ichiew nindo mi relax maber maonge tabu mora. Again, nitiere yedhe machon sana antipsychotics mana wacho ka. Nitiere mano kuongo waluongo ni first generation, to nitie masani waluongo ni second generation. First generation ene gi side effects matindi ok wahero tiyo kodgi. Iyudo ka nomiyi yadhno to gini tremors mang'eny, tetni sate, iyudo ka wang'i dwano ng'i malo to kihero, olaw chwer ni sate. Gin jo tuoche mekwa machon ni neno gi ka jok machalo raura. Gin raura nikech olaw pukore kuome, chwe be koro sebet machwe kanyo, koro gichagi bet gi stigma machielo. Lakini yedhe mobiro sani mwaluongo ni second generation gi ber. Side effect kena ni gimedi appetite. To appetite no ni yonge godo. Koro ken kata side effect marach. Dok en side effect maber ahinya bende nikech gini be wacho ka pile ni ka ok ing'eyo ratil mar del maber bende nyalo kelo chandruok. Bet gi tuoche ma. Koro jogo mantiere gi kilo mang'eny kata machwe kata man gi chances mar yudo tuoche mamoko kaka pressure, kaka sukari, gin koro watiyo kodgi gi mokwongo ma iluongo ni first generation. First generation mantiere kod side effects mantiere kod side effects, but nitiere yedhe be michiwo kodgi mondo kik ng'ato mondo counteract side effects. Erokamano ahinya. Ne wamulo kacha weche mag lifestyle changes. Adwa ni wamula ne kanyo lifestyle changes kachiel kod dealing kod weche mag bipolar. Lifestyle changes konyo kabisa. Kisefwenyo gima ber moloyo ni kiseng'eyo ni symptoms gin machal nade kaka nwawacho cha, ing'iyori nikech chopo sama pok odwaro ni mondo iti gi yath, pok odwaro ni bed gi therapy moro amora. Kiloko lifestyle to gik moko nyalo lokore ma kik ichop e kinde miketie yath cha. Koro some of these lifestyle changes chalo kaka nindo mana wacho cha. Nyaka wa improve our sleep pattern. Kane ok inindi kaka inindo seche 2 kata seche matin seche 24, nyaka to koro iloki michak nindo 8 hours kochuni kabisa maximum. Tinyalo dhi kata 12 kaluwore gi dich mari. Inind maber. Number 3 quality sleep. Ok en nindo ni kod nindo ni bede kitanda. Osiepa moro chieng' moro kona ni kitanda nitiere to gimora mora be nitie nyaka ante to koro nindo ema onge.
An gi kitanda, an gi ambe antiere kendo naloso kitanda maber to koro nindo timore nade? Onge. Koro nindo no ber kabisa ne obwongo, miyo obwongo relax. Mar ariyo en chiemo. Ayie ni sani nyithindo manyiri yudo ka gin gi weche mag I want to cut weight, adwa nadher, adwa natim ko. Mago te ok awacho ni rach. Gibeyo ti wayie gono. Titime e kiwango moro mabet ber. Nikech sami se koso chiemo, dendi dhi koso nutrients moro, brain ni be dwaro nutrients monego be notiyo godo mondo function maber. Koro nyaka wa improve kata wang'i diet mwachamo mondo gigi odhinwa maber. Exercise mana kaka tuoche be moko mag sukari, mag pressure, mental illnesses kata bipolar be dwaro ni watim regular activities, exercise, watim regular exercises. Gikonyo brain, gimiyo blood flow to the brain bet maber, kasto chemicals manwe wueka dong kare. So ndo mogik onego beni watimo therapy, wakao time, ing'iyo, bet piny, idok, reflect, ing'iyo ngimani. Kisetieko tijegi ya okinya kodhiambo kidok ot to bed piny ing'ini to bede inane successful. Ang'o mana timo gi ang'o mane ok achieve, ang'o mana odhina maber to ang'o mana ok odhina maber. Kigone dendi ero kamano. Iwach ni kawuono to an mana timo maber moloyo. Kawuono gini nodhina maber. Iji appreciate. Despite challenges mikale during the day, to nitie gimoro mane timo maber. Sami konori ni itimo maber, iberi achiel ariyo adek, to gigi bet timo ni maber gi obwongo ni. Tune seche ma okiji appreciate, seche ma itemo adier, pinche to neno ni temo tino hono kineni temo. Seche mo kiduok ne dendi ero kamano, okiji appreciate, onyalo biro kod chandruoge mamoko. Sama okine berni, nitie gimiluongo ni self esteem, to mondo ng'ato bed mentally stable kata bed ni onyalo bet maber, onyalo bet stable mentally, nyaka obed ni en gi self confidence. Ong'e kata self esteem ne. Iyudo ka onego beni onyalo chunge mbele ji, anxiety moko matindo tindo gionge go, gik ma challenges mwakale onyalo kalo kende. To ka okinyisori owuon ni ber, in the best manyalo timo gimoro achiel kata ariyo, piny ni kata timo maber manade, onge ng'ama biro kweni Ruth to kato ne timo maber. Koro imbe kao thuolo ni mondo inyisri owuon. Giminyisori, ikoni gini to ate maromo moingo jite. Seche godhi obwongo ni to ibet king'iyo ni ine mibere gimoro moloyo machielo. Koro self esteem ni timore nade biro malo. Wang'e ne complications manyalo biro kotenore kod chandruok mar bipolar nikech samoro ng'ato neno chenro ni, samoro sebedo kod chandruok mar bipolar ma en extremes, ka en mor ten mor mokalo, ka en kuyo ten kuyo mokalo, ka en ich wang' ten moro mokalo, monyalo timo gimoro ma ok ber kata matin. To kiparo mondo midhi ne daktari kaka Dr. Carol kata doctors mamoko. Side effects nyalo bedang'o, koko bedo treated, complications, side effects, complications nyalo bedang'o, oko thiedhi, okiwuoyo gi ng'ato, ina kode tidil kode igni emadhi, igni emaluorore. Complications odhuro, mokwongo you will stop being productive. Kane in ng'amo ng'eni in japuonj motuok, okinyi to dhie klas, konyo nyithindo, puonjo maber, iweyo koro ok inyal timo mano. Mar ariyo sechego ma koro ichako neno ni in useless. Kaka nawacho ni gibet gi risky activities ka. Ichako timo gik moko ma risky to ji nyalo hinyi kowuok kuom mano. Mar adek, giyudo ka koro gichako paro ni gin koro githo athoya, gibet gi suicidal ideations. Iyudo ka koro ng'ato sechano kana ni an koro adhi dera, an onge gima nyalo timo. Kasto iyudo ka giketho gik moko. Iyudo ka ng'ato ketho gire maber manonyiewo, oketho, destroy property, ji ok dware, kasto at the end of the day iyudo ka gibet gi stigma and discrimination. Ji chako discriminate gi, ji ok dwa winjo gi, to gidonje depression chakoro biro ma dominate, ma at the end of the day iyudo ka they end up dying. To bende chandruok mar bipolar ni nyalo geng'e? Chandruok mar bipolar kaka nawacho ka, mokel gi genes ka to geng'o te, nikech en gima nosenyuoli go, ok wanyal golo gi. To moko mana mag piny environmental factors gi. Tok tem mondo igeng'. Inyal tem mondo geng'. Inyalo, ka en stress nawacho ni you manage stress ni maber mondo kik ichope bipolar ne. Ka en gi drug and substance abuse, inyalo avoid, kata inyalo minimize mondo kik okeli e bipolar. Dr. Carol, amor mar bedo kod odiochieng' ma kawuono chenro mar penj laktar. Wach mogik minyalo weyo wagodo? Wach mogik manyalo weyo en ni sani weche mag mental health gi
gi medore. Gokinyi iwinjo ka gimoro timore ma kinono tiyudo ka en weche mag mental health. Wan kuma watie sani, achiel ariyo osetimore e kaunti wa mar Homa Bay, kendo wan gi governor ma wa support weche wa mag mental health, ong'eyo kendo kete pache, ong'eyo keto sechano activities mang'eny mondo wadhi mbele gi create awareness e gigo matimore sana e kaunti wa mar Homa Bay. Koro daher mar gonero kamano ta kwayo ni mondo ministries kod gik pinje mamoko kata jok moko manyalo kelo support mora e weche mag mental health mondo wakaw gigi obed serious, nikech ng'adi mang'eny ji paro ni ng'at matiende oturcha ema tuo moingo ng'at malokore janeko. Wigi wil ni sama ilokore janeko ni to gik matimore ni ok inyal timo gimoro amora. Koro ka nitie kony moro amora minyalo tim ne mental health awareness mondo wayud kaka wanyalo konyo oganda. Erokamano ahinya. Gino ni wabotudore kendo. Amor ni yudo thuolo kendo wago mbaka weche mag bipolar, weche mag borderline disorder, wago mbaka matut kendo amor godo. An bende apuonjora mang'eny. Erokamano daktari. Erokamano ahinya. Mana kaka iwinjo no en bipolar, wamulo kacha borderline bende, nyakora Ramogi ajwa ngin gigo ma wantiere godo. Owachono ni minyalo geng'o to geng', to nitiere moko mok inyal geng'o, to many kaka ikop, many kaka idak godo. To ji mondo mi okonyre, ka jodak e family ji mondo mi okonyre family. Kik iwe ng'ato ni mano en chandruoge. Ne in mibedo kode chenro ni. Erokamano makende nyaka kendo odiechieng' machielo. An Ruth Otieno ka wawacho ni ngima en mwandu.